machiegni e pap wach mabende johera moko mag Gor Mahia nyalo neno kaka mamoro gi kata mok nigi mor. Kaloni thoth gi ne rito mondo Walanda ne gikawo okombe odiochieng' ma kawuono. Kata kamano eno jakom timbe adhula mamoro ni Moses Adagala Obugo biro rem chope tugo kindi kod Gor Mahia e tielo mar 31 tugo mochan tugo Jumapili alap ma Sebastian County ma Murang'a. Gor Mahia ne wuok amodhi mar 0-0 kod KCB alap no kawuono ka gidwaro maloch achiel kende to yango kaka joloch mar lig ma pacho ka. Dagala wacho ni ne giyango tugo no e boma ma Kisumu kendo koro gibiro ikore ne tukgi madala mabiro bibiro bago Moroni. Ma timu ya Ulinzi Stars ne yudo loch mar gol 1-0 e kindgi kod Bidco. Gol ne loko jatugo Yakin Mitheli dakika mogik mag tugo no. Kio dakika 4 za nyongeza tu kumaliza na 90 kweli na wanatoa dance yao special ile. Wamepata sauti. Walitengeneza uzuri Yakin Mudheli. Kaachilia fataki ile. Pale kwenye makao ya njiwa pale kwenye paa. Akawa mpenzi mtazamaji kipa Daniel Ojuor. Angefanya nini zaidi ya kunyumbuka? Goli tamu. Goli kweli goli zuri Yakin Mudheli. Meno Jokanye sekta mar adhulo nyiso luoro margi e wirumbi kod iro mokwako yiero maduol matayo tuke pacho ka FKF giyango ni yiero go ka ok otama kare nyalo kelo